Apis jomin buche DPP kod Attorney General omi thuolo mogik ma chwalo duoko margi bura manomak e doho maloni jalupo gai mar obila Eliud Lagat makne bura manek ewi nek ma Albert Ojwang. Jang'ad bura Bahati Momuya ogolo chik ma kamano bang' okil Kibe Muigai nyiso doho ni apis jomin buche pok ochiwo duoko margi ewi burano. Kokalo kuom okinde Cecil Mila, Lagat wacho ni nyalo mar mako ne bura nitiere bi lwet apis jomin buche to ok e lwet doho. Lagat mokwedo bedo kod tudruok e nek mar Albert Ojwang wacho ni duol magawo tije obila IPOA kaachiel kod apis jomin buche DPP osetimo nonro to onge ranyisi moseyudi matude kod nek mar Albert. Kata kamano, owacho ni nonro ewi nek ma kamano noseyude achije ma gie sani ogeng'negi ewi nek. Lagat wacho ni nowuok e apisi kuom kinde machuok mondo mi ochiw thuolo mar timo nonro ewi nek mar Albert kendo medo ni duogo mare apisi oketho chik moro amora. Burano ibiro tuom kendo tarik 25 dwe mar 9 higani.